mogol manyien. Maro sogo winyo the bar. Odere jikon joma osewinje oledhe lakini. Thin. To Saturday. Sario. Okwakura molo nyowimbi. Iboke koro. Kamuweru chengura kala. Kwakura molo nyowimbi. Piny mamiyo piny miuse rabolo, piny miuse mawebe, piny miuse ang'o. Wuoyi mabok gudi. Malwete ber. Kira dala ma Mombasa. Akone kar kanyo somo golo thum mantiere thum mamit to lit. Thum mamit, iwinjo gima mit to lit. Iwinjo nyaka ka nyithindo ok en thum majaw. Thum ma kadiponi iwinjo to iwinjo nyaka kibayo. Ok en mar wer. Ok en wer. Chengura kala. Meet Maratari. Subscribe a YouTube Maro Sogo Winyo. Share, like. Oko tomorrow can ding. Sogo Winyo. Oro Mombasa. Oro wiji. Kito siepena. Kendo miyang'eyo kita nyuolana. Totumo miyang'eyo kit jogweng'wa te. Kela goje yo Mombasa jito miela. Emana yudo wuoyo chieng' wuojo ke.